Rimatich. Nyakoro mgajonko uke county mamigori achiri nyake county Homa Bay. Jakom mariurok makedone ratiro mag Jopunj KUPPET mabende enje od bura ma emuhaya Omboko Milemba. Ne oyudore kama teke kinde mane jopunj mag KUPPET e county Homa Bay ne orogore ne kendo oyuore e tuko mag KUPPET mane obagi e mbalariany ma Tomboya. Jopunj go ne ochako go koko kata mna goyo koko ne Omboko thuolo machuok bang' kane odonjo e pauno e finals mag tuke go ka en kanyakla gi jagoro mar KUPPET Akelo Missouri kod jokanyo mag KUPPET e bade ma Homa Bay. Ne giseyo Omboko kuom bedo achiel kuom jod bura mane ogo ombulu mar siro paro mar chik mano mar omenda mar higa mar 2023. Jopunj go ne ochako wero wende maseyo Omboko e kinde mane ochako loso kendo nochuno joritene mar mondo mi ogole e pau tuke no. We always expect in our culture that when a visitor comes anakaribishwa. Tungekuwa wavumilivu na tukaribishe wageni. Josiasa nyakora mgajuanga mago